Gavana machon ma Migori Okoth Obado kod Michael Oyamo gi Kaspar Obiero ma gin achije ma itudo gi nek mar nyadendi Sharon Otieno ni kik gidonjre gi joneno manie e burano endo. Jang'ad bura Sicily Githua osiemo achijego ni ibiro magi rambun margi poni ofweny ni nitie kaka gibuogo joneno kata gitemo donjore gi joneno e yo moro amora. E chenro mar yalo buch nek mar Sharon Otieno, jariembo mar nyamburko mar taksi Jackson Gombe manyocha opedho neno mare ne openji penjo kotenore gi neno mane ochiwo ne jafwambo ma bende en janeno e burano endo. Gombe ne opogore paro gi moko kuom neno mane nyocha opedhi gi jafwambo no endo. Gombe wacho ni en ne ok owinjo ywak mar Sharon Otieno kaka nyocha oler gi jafwambo no. Bende nokwedo ripot matude gi bedo achiel kuom jonek mag Sharon Otieno. Appearance of witnesses is one of the offenses established under Section 117 of the Penal Code. Anyone suspected of committing such an offense should be investigated in the usual manner and appropriate action taken by the law enforcement agencies. In my view, no good basis has been established by the prosecution to warrant intervention by this court by way of ordering investigations in the manner proposed.